is one reason. Mar ariyo, seche moko be iyudo ka wantie ga gi valves moloyo e main pipes wa madongo dongo. Koro valves gi seche moko nyalo kethore, to chuno ni nyaka wa shut down the supply mondo wa repair the valves. Given kaka size gi gin valves madongo, seche moko ka wa time thuolo mang'eny moloyo kaka wan go customer service charter, our promise to the customers. Bank wa setimo repair, kwa replace the valve, kwa duoke, tiyudo ka seche moko ntie ingress mabeno ose donje e pi. But watemo ga matek ni bang repair wa flash line, but seche moko kata kwa flash tiyudo ka ntie moko manose kalo, to mago bo chopo a customer endpoint. Koro a customer endpoint. Koro